Jood bura moko mowuok Imbo mar Kenya sani koro kwayo jatend piny Kenya William Ruto mondo okonyi e tieko gwandruok mamienjo e kind jalup jatend piny Rigathi Gachagua kod gavana ma Nairobi Johnson Sakaja. Kokalo e ote margi mane osom kod jaod bura ma Lugari Nabii Nabwera, jood burago eko ochwalo ng'ur margi ewi kit telo mar Rigathi Gachagua ma giwacho ni biro thiro okange mag riwo wi oganda kanyakla e yor kwe kod dongruok. Jood burago eko bende owacho ni gidwaro ni ratiro mar jodak ma Imbo mar Kenya mondo ochop kare sirkal mar Kenya Kwanza ka gidwaro ni jatend piny Kenya William Ruto ting' malo uchumi mar Imbo mar Kenya kokalo e chiero kembe manopodho kaka mago mag sukari. Bende gimedo ni Ruto nyaka jiw duonde e siro chenro mag jiwo achiel mar oganda kaka nosingo e ndalo kampen. Every time he's saying, oh, this is now for Kikuyus, this is now ours. Why is he the deputy president? Just in case he has a good friend, he should be reminded that he is not a Kikuyu deputy president. He is supposed to make sure that he throws all eyes across Kenya and makes sure that every tribe in Kenya is inclusive in his vision. All tribes are inclusive, the Tesos, the Sabot, and even Kikuyus and Luos, if you are in this community or this Western. We are going to work as a team. We are looking for the unity that disappeared since independence, and I'm sure this caucus is going to bring up our unity.